Jo bodaboda ma Omoya e Rangwe sub-county osingo mar luwo chike mag duoko piny landruok mar midhusi mar COVID-19 moriwo keto ler kaachiel gi ting'o kwan jogo madwarore. Jesse Omondi nigi ler mathoth. Kagiloso kod Lolwe TV, jo bodaboda go ma Omoya kotelni kod jakom margi Migosi Ogweno Wili olero ni jowetene magin jo bodaboda nyaka sani koro luwane na chike duto te nyaka mar kafiu machakore kar saa 1. Customers meggi be gidwani mondo lure kod chike madwarore eka mondo mi koro gidhi nyime to kod ting'ogi. Odwaro ni jotelo bende mag siasa owugane na oko ochiwnegi gige mag keto ler kaka sanitizers, kuonde mag logo kaachiel to kod mask e kind gik moko ma opogore. Kopogore gi mano, ne giywago nyaka wach mar kethruok mar arita ma yudore e gwengego mag Omoya. Gima nyaka wang'e kaka jo bodaboda en ni corona nitie. Corona nitie kendo watem ritore ne customers magwa mwating'o. Customers magwa bende nyaka luw chike moketi mag weche mag Covid. Wang'eyo malong'o kendo wan gi jotendwa. Jotendwa bende wakwayo ni mondo gimiwa support. Gimiwa sanitizer, kata mana mask gi gimiwa, wanwang'e kaka ji nyalo logo mondo waritre ne tuo marach mobiro ne. Wach mar security, akwayo center duto te ma wantiere godo e Ikochia. Centers gi ma jokuoge wagi odake. Jokuoge ng'ato ka ng'ato modak e center, moko wang'e gimotime center kanyo. Onengo penje manone malong'o gimokele kanyo. Wang'e nikech joge makwalo waka. Koro akwayo ne telo te mantiere centers magwa otkawa ne patik mar nono ji duto te modak e center. Wang'e ni ng'ama modak e center ni oa kanye tang'o mokele motimo kanyo. Kwatimo kamano to weche mag kuoge wadhi tieko. Korka Migosi Ogalo Kogalo no kwero jo siasa mosebedo ka tiyo kod jo bodaboda yono marach ni kik chak tim mano. Kar mano to kelnegi e gino manyalo biro loko ngimagi chutho magolgi kata riembo mar apiko ma en sekta mar bodaboda. Weche mago mag kuonde thieth bende ne en achiedh nade ahinya magisebedo ka giywago e gwengego mag Kochia. En ni wakwero jo siasa mosebedo ka tiyo kodwa kabisa e yore ma ok odhi kare kaeto bang'e gibolo ka pod wadong' mane bodaboda ka. Awacho ni wang'ni ne watimo yiero marwa kaka sirikal nyicho chiko mondo wabed gi ofiswa e ward. Kende wagombo ni jo siasa wang'ni kobiro to gibi ka gipango nwa dongruok moriere tir kokalo kuom tendwa mane wayiero. Mondo wang'ni kik giti kodwa kaka gisebedo ka gitiyo kodwa. En gima lit ahinya ni kawuono e Homa Bay County waonge kata osiptal makare ma ng'ato nyalo dhiye. Private hospitals wayudo ni extort wa kabisa. Watiyo gi pesa mang'eny to sirikal kelo pesa to yawa chama. En gima lit kabisa kendo adwa siemo bodaboda sector nikech kawuono en industry maduong' mondiko ji mang'eny. E weche mag kafiu Mikai Millicent Adhiambo ma en ja ohala e chirono Momoya no ywaga ahinya kako bila osebedo ka sandogi gologi kata kapok saa 1 oromo mar kafiu machwe chwal jogo mosemaki steshend obila mar Rangwe. Wach magiwacho ni koro ok morgi kata matin. Security okane kadhi kare maber nikech die kinja ko rombe niche inja ko kwal rombe mwalo piny ka kamoro ne Luanda okwal rombe chin rombe madhi 20 gi wiye koro ok ber kata matin. Koro security mo wan godo okwane ka tiyo kodwa maber. Kok kamano to nego bene loko jogo te mondo kelo jogo manyien nikech gisang'iyo gi jopiny chalo gi majokuogi chalo gi matudre kodgi mondo koro kwang'eyo gima timore. An awuoyo kamano nikech kaka an jatelo mar Omoya kendo an security to okwane ka jatelo mar security dhi kodwa maber. Koro mane wach manyalo wacho. Ne Lolwe TV an Jesse Omondi.